Ekineni manek mag mine kod nyiri medo jimbore pachoka kendo medo luoro. Jotelo koro kwayo jotende gwenge anyuola kod jotelo mamoko mag kanisa mondo bedo ng'ala manyime mar kedo kod nek mar mine masani itimo e yo makoch. Jagoro maduong' e migawo mar kit chwech Anne Wang'ombe oyango ni buche 477 mag lwenje mag kit chwech nogo lipodi gi dwe mar aboro ka buche 316 te ne gin mago mawuok e kaunti mano ma Busia e dwe mar abiriyo. Wang'ombe manoriwore kod jotelo mamoko e kinde limbe e kaunti ma Busia ne manyo yore mag kedo kod lwenje mag kit chwech mamedo jimbore e pacho kae. Olero no obiro limo kuonde chung'od buche duto abiriyo kendo twak gi jotelo gi anyuola e wi tieko lwenje makamago. In the month of August alone, we had 477 reported cases. Kindly not reported cases, they are not reported. While in the month of July alone, in Busia, we had 316 cases. There is a month last year when we had over 500 reported cases. So cases here are quite alarming, and it is for that reason that something has to be done, and drastically so. And I'm calling for working together as a team. Families must agree that each one of them must be protected. A father must protect a mother. The idea of a father killing a mother and children and then killing himself is madness. And I'm beginning to think that maybe, one of the questions that we should ask when we, if we're ever going to review the Constitution, is should we bring back capital punishment? Should somebody who takes a life of another be hanged? Why should, with taxpayers' money, pay for this guy to be in prison? Jopuonj mapuonjo skunde mag junior school e kaunti ma Machakos osepinya wacho kuom ketogi e bwo skunde